Achiedh nade mar pi pod medo mienjo e kaunti ma Homa Bay ka koro chuno jodak ma kono mondo dhi e kulo e nam. Penjo gi maduong' en ni ang'o momiyo nok mar pi nitiere kaunti ma Homa Bay ka gichiegni gi nam Lolwe. Bende gikwayo mondo mi piny owacho oneni okonyogi mar tieko achiedh nade ma kamano kaluwore ni pi ma gigolo e nam en achiel kuom mago ma ok ler ahinya ne modho kaachiel koda tije mag udi. Bedo gi shida mar pi karibu sani koro dweche adek kwa onge pi. To Homa Bay ema ne dho nam monego bed ni wan gi pi. To wan gi shida mar pi mon wachiewo sa 10 kata sa 11 kwa dhi manyo pi na. Nikech seche go inyalo yude ka en bet pi maler to kotimore gimoro sa 1 en pi ma gima koro nyalo timo gonge to chuno wan nyaka wakawe nikech waonge gima wanyalo timo. Koro sirkal okonyowa kaka wanyalo yudo pi maler mwanyalo modho kata mwanyalo tiyogo kata mar modho no sani onge, mar nam no chuno wan mwakelo wa modho, ene mwatedo kode, ene mwaluoko kode, ene gimoro amora. Tugi tete maya malo ka koth ochwe biro nam ka gi gimoro amora bed gimoro amora mokonyo motho chupni ang'o to gi buya moro bire dho nam ka miyo keto rao biro machiegni gi kama wadake. Mar ariyo nitiere gimoro bire pi ka maralum miluongo ni green, oketo pi lokore ma green. Sasa mwabiro mwadonje pi ka to dendwa ilowa wagwonyore to kuot madongo dongo wakwayo no ukonywa. Water project ni kaka nokele bano yawe machieng mane Raila obiro kinyne kan watuomo pi nono odiochienge modong' onge en gimokti kata nyaka gi sechegi wane dho pi to kwanya yudo pi maler mwanyalo tiyo godo. Be ka wane dho nam ka ni kama wakoso pi to sama wakoso pi ni to gimong'e ni e udi kata ngima mar dhano gima tiyo mang'eny moloyo pi onge misi ni en gima kelo pesa mang'eny moloyo. Gima miyo jo power bill mar go sika ni ok chul ok wang'e ni pesa gidonje ufuke jo machal nande sama jo clients mag pi uso pi motene gi pesa mag chulo mita to gini jo kawuono ko poni in god bill to gipudho mana mita no gidhigo.